Dhok prabiro gauchiel olandi ni okwal okinyi ma piny orugo kawuono e gweng' ma Angata Baragoi kod jonjore mapok oyangi. Kaluwore gi joneno, jonjore madirom 60 ne omonjo gweng'no otieno mane piny orugo kawuono ka onengi ka gitero dhoggo e gweng' ma Kwitembe e kaunti ma Libamba ma Migori. Kanoloso e boma Narok bang' romo gi komishona mar kaunti ma Narok Johana Kamilan ma en jaduong' mar gweng'no ma Transmara okwedo timbe njore go kokwayo sirikal mamalo mondo odonjre wi wachno. Magi biro ndalo 4 kende tok rawera moro nogo lisasi ka en puothe ma owito ngimane kanyo ka jonjore go nolal gi dhok 55, rombe 37 kod guogi marito jamni. Jodak wacho ni monj go biro duoko chien tij sirikal mar kelo kwe. Na imeingia upande wa Kwitembe. Na juzi tarehe 11 ufahamizi kama hiyo walikuja tena wakaiba ng'ombe wakaua mtu. Kabla hata hajashika hiyo mtu kumshika, pato leo wameingia. So ndio nimechukua jukumu kukuja kuomba msaada kwa ofisi yetu ya county commissioner na commander police. Sisi tunaitisha watu ya usalama, hasa ni upande wa police. Tunaomboleza, hatuna mtu yamewawa kupitia usalama ambaye sio mzuri, na tunajua serikali ya Kenya akona mkono mrefu na tena akona maskari wengi. So tunaomba serikali ile kambi isifunjwe ya Angata Baragoi ya GSU iongezwe maaskari, wapewe nguvu na magari ya kupambana na walifu ili nchi yetu isiharibike.